chiemo e kinde mabiro. Wadhi e kaunti ma Kakamega kama jodak ma Makunga e kar chung' od bura ma Navakholo, kaunti ma Kakamega koro nikod lit tok achudhe ma ok ong'ere muko kar dak mar nyadhi e gwengego ka giwacho ni gin gi barupe mag doho mamiyogi ratiro mar muko ot ma kamano. Kaluwore gi ywaruok mosebedo e wi lowo mar anyuola, ji 12 nochopo e kar dak ma Joseph Muluka e kar saa 12 okinyi kod tingni kendo chako muko odno. Jodago koro dwaro mondo bad migawo mar sirkal mochung' ne weche lowo mondo odonjre e wachno kendo kaw okang' mar kare mar neno ni giyudo ratichgi. Kufika 6 ndio na wanaingia hapa, wanauliza wewe ndio unakaa hapa, tumekuja kazi. Nikawambia kazi gani? Hiyo kazi ni kazi gani? Tajiri hajaniambia kazi yenye mnakuja. Naambia tunakuja kubomoa hii nyumba. Nikasikia mapati inapomolewa, nikafikiria kuna ujenzi inaendelea kwa sababu huwa bado wanachenga huku. Sasa ikasiti sana kupomolewa, kupomolewa, nikatoka nyumbani nikaja hapa nikapata vitu za sukumwa, skaveta inang'oa, macho, nini, kila kitu inapomolewa one by one. Nikakosa kujua kuna shida gani. But chuzi kumekuwa na survey wakipima pima shamba, tukakosa kujua mwenye nyumba anahama ama nini, lakini katika uharibifu tulijua la kwamba si kuhama. Tukaona watu wageni wageni, vijana wana manyundo, panga, mitalimbo, wanapomoa, wanasukuma manyumba zikianguka, tukashinda kujua kwani kuna nini hapa hivi. Wamebomoa nyumba. Hii nyumba inachukua kitu karibu milioni 4. Ile choo pale wamebomoa. Lakini kama ni sheria au wabomoaji au watu wa bulldozer wakikuja na maaskari, inaonekana hii haikuwa court order. Mpaka saa hii tutaonako neno lolote kutoka kwa afisa ya polisi ama kwa mtu yeyote. Buche doho ma Bungoma kokalo